Piny owacho yango ni kwan joma osewito ngimagi masira mar mach manomuoch Embakasi koro chopo ji 7. Wuon kar math ma ok opwodhi ma Kirinyaga omaki ka kwan joma osewito ngimagi tok madhandiwono chopo ji 10. I have recorded today a formal complaint with the police. Police station. I handed over the matter to my lawyers for further action in Nairobi. Senator Kakamega Boni Halwale osingo donjo ne ja ohala Cleophas Shimanyula kuom ketho nyinge. Machiegni nyakoro mgajwange chendo ni mar Migago bithuolo mar miyo wapachi lai marot machuo kaka pile en ariadi ka chono ka bende wantiere Facebook kacha gi YouTube gi mbui duto mag tudruok magwa warwako pachi weche gi mwai kuna sigi mag Migago nyinga Lydia Ukeyo. Machiegni kwan joma osewito ngimagi tok kuoto kuong ma oko puodhi kar chung od bura ma Mwea West County ma Kirinyaga koro chopo ji 13 tok jomoko goyo report ni owito ngimagi e gwenge mag Kangai kod Kandongo. Jodak mantiere kod ichwang' nyo monjo kar kuong'no mong'ere kaka California kendo wang'o odno. Report bende yango ni wuon kar math no osemaki ka nonro matut dhi nyime ewi kuong' no mar kwiri. Nyaka sani ji 13 osewito ngimagi kotenore kod wachno mar kuong' ma ok opwodhi. Kenye kimetukasirisha sana ni usaji wa pombe haramu huku. Kwanza sisi kama mimi kwa familia yetu tumepoteza watu 3. Kuna hata siwezi ongea, mimi nimekasirika sana juu niliona haki ya Mungu, watu wetu wameuawa 3 kwa familia yetu. Wameuawa na juu ya hiyo pombe. Kama ni watu, kama ni mapolisi tuondolewe wote, tuletewe wengine na machifu tuchenjiwe. Hata maendimeni hatuwataki juu wafanyi kazi. Na hapa nyumbani iko shinde imetoka hapa. Huyu mzee anaitwa California amekuja hapa akaeka kazi hapa na huku ndiko nyumbani. Sasa hii pombe ameleta ya kuua watu hapa, watu wanakufa laini. Tumekasirika kwa sababu ya kuona hapa tuna watu wanakufa laini. Kama saa hii watu wa 7 saa hii wamesha kwenda na wamekufa. Sisi tunangojea nini? Kama wengine serikali hakuna msaada, manake kama wana msaada hapa Kangai wangekuwa hapa, wangekuwa mendiri na yeye, lakini hawana usaidizi yoyote. Kwa dhimbele nyakoro mgajwang kwan jimo osewito ngimagi kaluwore gi masira mar mach manyocha omuoch kar dak Mambradi e Embakasi e kaunti ma Nairobi koro chopo ji 7 bang' ng'at machielo owito ngimane. E ote mochiw kod jawachelo piny owacho Isaac Mwaura mayango tho mar ng'at mar 7 kaluwore gi masira makamano okoni kaka piny owacho gi kware mano ne joma ne oyudo midhiero kaluwore kod masira mar muoch mar gas oyudo ratiro margi. Koni piny owacho osedonjo ne ji 4 kod ketho mopogore opogore koting'o buch nek kendo koro gibiro neno ni nonro bende odhi nyime mar yango matut kutenre kod masira makamano. Mwaura bende osingo ni piny owacho biro medo siro joma noyudo midhiere masirano ka koro kwayo oganda mondo mi obed motang' kendo gigo report ewi kuonde jaso gas ma ok opwodhi matie kuonde dak kokalo e namba 02-331-3004. Komiti marango weche thieth od bura dwaro mondo Migago mar thieth ochopie mbele komiti no mar chiwo lere wi jogo manomiyo rak mar pogo masinde mag pimo kod gayo tuo mar kansa e kuonde thieth moko 3 e Thurka. Jakom komiti no Dr. Robert Pukose wacho ni komiti no oseyango ni moko kuom masinde mag thiedho kansa go chal margi ok ber kendo ok ginyal konyo ganda yo makare kama go mosekethore bende pok olosi. Pukose wacho ni gwenge manyandwat ma ugwe mar piny Kenya medo ndiko kwan malo mar jogo mayudo tuo mar kansa gino mamiyo ber ka koro masinde go tiyo yo makare ka ripode moko to nyiso ni masinde mantie Mombasa medo mana kethore. The national government Ministry of Health entered into a contract with the supplier
So we would want the Minister of Health to be able to appear before the Health Committee in the National Assembly and explain to us what type of service contract they entered into, why this machine has broken for the last 6 or so months, and yet the contractor has not come to make the necessary repairs. We are also informed that a similar machine in Mombasa is also having similar mechanical challenges. It's a very important facility for us in this region, and we will ask the members of the Health Committee to consider it and see how this facility can be up and running again to maximum capacity. Now that the National Cancer Institute has been reactivated, we'd want to see the National Cancer Institute coordinating support to the regional cancer centers, the 3 that are already functioning here in Garissa, Mombasa and Nakuru, as well as fast-tracking the 2 that are supposed to be there in both in Kisii, Kisumu, and also upgrading like the one in Nyeri. Kwa dhimbela teri nyake imbo mara piny Kenya Nyakoromo Juang kama gavana ma Kakamega Fandes Barasa koro dwaro mondo seneta ma Kakamega Boni Khalwale osir paro mag chik manyalo kelo dongruok e gwenge mainyo mara piny Kenya. Kano olose kinde yango chenro mar gera pae kar chung od bura Matungu, gavana nowacho ni counties bandho sirikal mamalo pok mar omenda matara mapok giyudo. Barasa koro dwaro mondo mi od bura mar Senate okonye siro dongruok mar sirikande mag gwenge kowacho ni ywaruok e kind senators kod governors thiro dongruok mag gwenge. Kamati ya Matungu wenyewe mnajisikia nyumbani. Si mnajisikia nyumbani? Barena. Mama banje Barena. Uwe tayari. Uwe tayari. Okay, take your chance. Kakamega County alone, we lost 1 billion because of one Boni Khalwale. Alafu saa hii anasambaza uvumi kule nje ati nimekuletea 928 million for health. Budgeting process ya mwaka huu ndio tumeanza. Sisi kama counties, we are requesting for 450 billion Kenya shillings. Kazi ya senators ni kuhakikisha once we table hiyo motion ya pesa in Senate, we want to see senators being accountable na kusaidia ugatuzi by supporting pesa ya kuja hapa. Ikifika mwaka wa 2027, tunaambia Khalwale wembe ni ule? Wembe ni ule? Kapodo wantiere imbo mara piny Kenya seneta ma Kakamega Boni Khalwale osingo mar donjo ne jaw hala Cleophas Shimanyula mong'ere kod nying mar Toto kosaye kuom ketho nyinge. Mabiro tok jaw hala no lieko ni seneta Khalwale ema nonego jatije Amokone Kizito kaluwore ni ne otimo siep kod jaode. Wach ma kata kamano nopuodhi ni okadiri tok nonro manotim kod jabero mar piny owacho Johansen Oduor manoyango ni Kizito notho kaluwore kod adhola manokel kod tung dhiang'. Kulitokea tetesi eti mimi nimeua huyo mfanyikazi wangu, na hayo madai ilitolewa na mwanabiashara ambaye anafanya kandarasi na county government ya Kakamega kwa majina Cleophas Shimanyula Toto. This autopsy established that Kizito Moya Mkune had lost his life due to excessive bleeding caused by multiple injuries sustained from goring by the horn of a large animal. I wish to report today that I have recorded today a formal complaint with the police at Manyien police station and handed over the matter to my lawyers for further action in Nairobi.
The county masiaka majodak mabondo sub-county okwa mondo mi oket ritruok makare kaluwore gi muoch mar tuo mar nyaldiema e county ma Migori. MCA ma South Sakwa Eunice Ndolo jiwo jodak maluora ma dho wath ma Nam Lolwe mondo mi orit ler mabiro konye geng'o tuoche e gwengego. Noloso e nyasi mar yawo choche manyasani e dho wath ma Kochilo manoger gi sirikal ma Siaya ka okalo e apisi mare. Wachno nosir ko jata chenro e ward ma South Sakwa Oliver Otieno ma opuo chenro mar gero choche mowacho ni biro konyo gi e weche rito ler e alwora ma Nam Lolwe. Magitimore mano odiechieng' achiel kende tok ji ariyo yud kod tuo mar nyaldiema e county ma Migori. Wabiro kaka wuono mondo walonche choma nyochi gero Kochilo Beach. Osetieke kendo wago erokamano ahinya kuom tich motire maber. Kineno ka ibo neno kaka Kochilo chomo ger Kochilo ber kendo olombo wang'. Mae rigo bro kelo alwora mondo bed moritre maler kendo bro ketho kata weche mag kolera ok bi betie kaka kuonde moko sani kolera osewuokie. Omiyo Kochilo Beach ka erigo koro ritruok dwa betie maber. Wagoro kamano ni mheshimiwa kachiel gi His Excellency the Governor mondo oneni ler otimore kamora mora i South Sakwa ka by ensuring ni gimiyowa choche e yo makare. Ta wadwaro ni kolera kata kaponi ni Migori to kiko chop Siaya County wa maintain cleanliness as a county government. Daka par kod achiel bang' saa 7 mar odiechieng' kor mgajuang chendo en Migago na singo kao pachi kata kotenre kod wechegi kapok okao yo mokwongo. Aneno ka engineer Lazaro Kanyambok wacho ni jo Kenya thagore ma koro giamua nyaka madho kong'o ma chik ok opuodho. Wacho ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta notemo demonegi yo lakini fitina nomiyo gitimo kaka ne gitimo no. Jo Kenya koro cham nyanygi mano pacha engineer lakini wacho ni kawuono temo nikech joluo tamendeko. Masai Mtamu kantie Narok erokamano kuom ket Ramogi TV. Okombo Queen kantie Lebanon wacho no chopo kunwa kachiel kai ko kale tudruok mago mag mbui kar Dorina Dede to wacho kanyo ni weche gichopo ne e yo makare. Eunice Atieno wacho ni kar madho chai to ng'ato koro madho kong'o. Sani korere mor ma okelo mar lelo nego giyuag ne ng'a manadhis Makolwa Central ka entiere Kisumu dala. Neno bende kacha Vani Boy ka entiere Kenya. Bobby wacho ni entiere kodwa e chenro ni Steve Oraya neni kacha in bende ka neno bende kanyo otimo originally wacho ni en bende osecheck-in. Jono Nyango wacho kanyo ni entiere Bondo mano Medula Academy kendo en dereba mariembo nyithindo e school no ma Medula. Erokamano Jono Nyango kuom ket Ramogi TV chenro ni mar Migago. Paul Juma ka entiere Dunga Beach neni kacha in bende neno bende mar Jona Pidi wacho ni Bunyala Road Upper Hill weche gichopo lakini wacho ni chieng' emarieny manade wacho ni oganda chieng' chamo Upper Hill. Sams Victor wacho ni en bende entiere kodwa e chenro kata kamano wayuo matin Harry Smart Movie mbaneni kacha ka entiere Rinya manawendo ka entiere Migori County wayuo matinya kod mgajuang kata kamano pani po entiere mathoth mwaduogo koro koda ka chenro kata okang' mar ariyo mar chenro ni bende ang' ne kelni weche go mag tuke kik idhi mabor. Naitwa Simon Mola kutoka Rimuru. Nilipigwa nikuwa kasini kapaki gari kando sasa nikastuka. Nilipata 12 huko 15 clear kuongezea kabiashara nafanyanga ya ng'ombe hivi. Ninunue ka ng'ombe ingine niendelee kuchinja. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako ukiona iko sawa. Place bet, alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Ngori kukupata ni kitu ya kawaida. Ikija, utajitoa vipi? Hapa Zenka, hatukujudge, tunakujenga, ujisort. Ingia Google Play Store, download Zenka na uregister to sort ngori zako.
Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Kik bai, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Machiegni kendo nyakora mgaji wang'ero kamano kuom medo kete mana kae chenro ni mar Migago wadhi mbele gi mi weche manyien. Joked ne ratich nyiri mitero nyango e kaunti ma Garissa wacho ni ok gimor kod oganda ma pod tero nyiri go nyange piny e chuny gwenge e kaunti no. Joked ne ratiro go ma oganda wacho ni joma ng'ado nyiri go tiyo kod mbui maduong' manyasani moting'o nyaka jotije sirikal moko kod jotend gweng'. Kane giloso odiochieng' mar kedo kod nyango mar nyiri, giwacho ni gikale achiedh nade mathoth kama oting'o koso sir kowuok kuom jotelo e gwenge go. Engineer ameoleka na daktari. Niko na imani huyu msichana anakuwa discriminated, anawekwa kando. Hawezi akakaa na raha kwa wasichana wenzake. Ya tatu, msichana vile wa mama wanasema msichana asipofanywa ukeketaji pia katika jamii haolewi. Anaambiwa huyo msichana si hajaenda ukeketaji, kwa hivyo nani ataoa yeye. Na pia katika shule wanasema msichana asipofanywa ukeketaji, msichana akienda shule wenzao wanamdharau. Hayo ndio yale changamoto ambazo ziko. Lakini tunasema ukeketaji kwa dini hakuna. Tufuate dini, tusifuate kitamaduni. Kwa visa za bado ukeketaji zinaendelea katika village, na tunashirikiana na county commissioner, na pia tumekuwa na anti-FGM board, na pia tumekuwa vikao na chiefs, na tumehamasisha chiefs ya kwamba wawe wanaangalia wale watoto wanakeketwa katika village zao. Pia kuna ile depression, wanapatwa na stress, nimefanyiwa kitu ambacho siwezi toka nje, wanafungiwa manyumbani hadi ule muda uishe. Kwa hivyo mnafanya vizuri, hii kiendelee hivi itasaidia wasichana, na ni kwa kweli wasichana wamekuwa wakisoma, na kuna wenyewe personally wanatuelezea hili jambo atufurahishi kwa sababu zinaleta kuoleka haraka. Wengine wakifanyiwa hili wanaongeleshwa, wanajiona wao wamekuwa wasichana, wanaingia kwa harusi kwa mapema. Kwa dhimbele ni Governor wa Machakos Wavinya Ndeti ochaka yanga chenro mar pogo chiemo ne skunde mag ECDE mag piny owacho mantiere kaunti wa Machakos kaka yor jiwo chenro mag somo e kaunti no. Ma en okang' mar ariyo mar chenro no, ka koro biro mana jumbe ariyo kende bang' Governor no chako chenro mar chiwo chak ne jopuonjre. Wavinya osingo dhi mbele gi chenro no ma owacho ni biro jiwo chiwo mise motegno e chenro mag somo e gwengego. Pok mar chiemo go moting'o oganda gi mchele biro luwore gi kwa nyithindo mantiere skul ka skul. Osewa moko kuom josiasa ma osebedo ka kwedo kenge mag dongruok ma otemo timo e kaunti no kod jogo ma osechako donjore e kampen ma oiu. This massive food disbursement exercise to our ECD centers is happening throughout the 9 sub-counties. The portion disbursed to each region was informed by the enrollment rates in each ward. Education is for improving the lives of others and for leaving your community and the world better than the way you found it. Like the Deputy Speaker has said, those who are asking who is supplying what and when and at what cost, that is the work of MCAs during their oversight and their saving. And I can tell you for sure today the conversation has changed. We've had many other conversations. You see, like when we started your camps, the conversation was who did this.
Wadhi kaunti Masiaka mariwruok mar Siaya Strategic Assembly SSA ochako chenro mag chiwo certificate kata oboke ne jodak mantiere kod lony e tije mag lwedo kaka mago mag jua kali. Giriwore kod kuonde tiegruok mag tije lwedo kod kuonde tiegruok mamoko e kaunti ma Siaya mar chako chenro manono lony mag ji e sekta mopogore opogore. Bang'e ichiwo negide oboke mondo mi okonygi e yudo thuolo mag tije kaka jowadgi mamoko masome kuonde tiegruok manyasani. Magi duto timore e bwo chenro motis ni recognition of prior learning RPL. The major reason why we found ourselves here, we were doing mobilization. We wanted to sensitize community about what is RPL and how is the process, how the process can be conducted so that somebody reach a point where he or she can be certified. There is the competitive advantage that these people are lacking when they go there in the market. You realize that particular time when the tenders are out, the only thing that can show that this person is qualified to do this particular work is the certificates or the documentation that they have. But because they're not having this documentation, there is no evidence that can show that these particular people there's no proof that these particular people can do this particular work very well. So recognition of prior learning gives you an opportunity to get the certificate so that you can also have a competitive advantage for even the tenders which are outside there. I'm Steve Amolo, Director, Stefan Enterprise Limited. I want to thank the Bondo Technical for rolling out this kind of program that will help and motivate our youths around. We appreciate just because Stefan Enterprise deals with all fields, mechanical, construction, because we've been offering attachments to the students from Thoth jodak manoriembi kaluwore kod chenro mar sirikal mar gero udi mane oyueye kar dak ma Buxton, kaunti ma Mombasa, koro dwaro mondo mi omigi ute 184 manoket tenge ne sirikand kaunti no. Giwacho ni ok ginyal chiwo omenda manoketi ne gichul jaket mwandu magero ute sirikal go. Kane giloso oko mar ute go, jodak go wacho ni kata obedo ni jatend piny Kenya William Ruto nosingo ni nonego migi ute dwe mar 11 higa mokalo, nyaka sani onge okang' moro amora mosekawo. Giye mar chudo mosmos e bwo chenro mar ute mane oyueyo ka giwacho ni chudo manyasani medwaro ni gichul jaket mwandu ok ginyal kaluwore kod pek mar uchumi ma pachuka. Isi ametutetea, lakini viongozi wetu hawakututetea, hawazungumzi kuhusu sisi. Wanasema tunaona wivu wale waliolipa, sisi tumeshindwa kulipa, tuwaonea wivu. Hakuna mtu anayemwonea wivu. Wewe umtoe mtu katika nyumba alikuwa akikaa kisha useme waona wivu. Hakuna mtu anayeona wivu. Kwa hivyo tunakuomba Governor Mpira Abdul Samad, uko kwako. Sisi tuweza kulipa, sisi tukilipa 1700, 2800. Ushaona? Uwezo huo tunao, lakini uwezo wa kulipa pesa nyingi hatuwezi. Ushafahamu? Kama ule mpango wa serikali unaofanyika, sisi ndio tunataka huo mpango wa serikali. Tuingia ni madosi watupu. Ushafahamu vipi? Sasa ziko nyumba ambazo zilikuwako za katika ile deal ya developer na county. Kuna nyumba 1184 ambazo hizo walikuwa kuwapewe watu wa county. Wewe unakuja in 1 year wanafanya ni mtu yoyote kama mimi niweza kulipa 3 million in 1 year ndio ni afford nyumba. Inawezekanaje? Na ile pale kwa ticket pale uko unalipa around 3700 shillings for a 2-bedroom house. Sasa mradi kama huu ukiangalia ni vipi the urban poor ataweza kupata nyumba hapa kama hataweza kubadilisha hii mikakati yao vizuri, then itakuwa ni miradi ya mabwenyenye wanachukua nyumba, biashara ya Airbnbs tu inaendelea tu hapa Mombasa ama mahali kwingine kote. Lakini hata viongozi wetu tunaona kama ndio hajajika vizuri sana. Na tungependa wapeze kuwajibika. Riwruok mar Jo Scout e piny mangima mantiere bwo od bura mamalo pachoka ochako chenro mar pidho yiende kendo puonjore gi nyithindo mantiere riwruogno mar Italora e kaunti ma Nyamira. Kane giloso gi jofwamb weche kinde mane gipidho yiende e skund primar mar Yumanga, Keroka, jokanyo e riwruogno kotene kanyo gi jaod bura ma kaunti ma Nyamira Jerusha Bomanyi giyango ni chenro no geto konyo duoko piny lokruok mar kor lwasi ma osebedo ka kelo hinyruok ne oganda. Bende gitiyo gi thuolono mar jonyuol gi jodak mondo mi owe ng'ado yiende mantiere tie aore ka giwacho ni aoche mang'eny sani koro chako duono. So we have come here today to meet with our parents, with our children, and specifically to talk to scouts who are in this school,
because they are doing their best to make sure that the environment is clean, to make sure that they have even taught their young ones who are within the communities how they are supposed to live, what they are supposed to do so as to make the environment safe. Kuna miti mingine ambayo iko friendly na maji. Tunawaomba kutoa ile miti ambayo inaathiri our environment kutoka around kwa mito. This is the third program that we're doing here in Nyamira County. The other programs will be done in Nyeri County, Bungoma and Kakamega for this quarter. So basically what we've come to do is on climate advocacy. For us we do tree growing. We encourage the scouts and the students to take care of the trees that you've planted for the environment. We also do some community services in the school just for the children to embrace community service. The school has about 15 to 20 scouts. And today, again, in partnership with the Office of the Woman Rep, we are going to present with the scouts brand new scout uniforms because we realize they don't have scouts. Ikanye mwatieke kidinyi mokongo mar chendo mar Migago nyakwaro mgajuang nyakwaro Gigo Frank nyisa kachane ntire kodwa kata kamano wacho ni ntire wadgi matuo hospital Bondo wakwayo ne chang mapio Polika Podongo to wacho ni Chabera weche gilerie Belinda Nyamalanga kantiere Kericho County anini kacha kasto Pastor Jessica Ajier wacho ni Lakisama weche gilerie yenya kaito wuodi Nyasaye achiel kende bende ntiere Kisumu en bende wacho ni ntiere kodwa nyakwaro mgajuang yenalore kanyo nkiri ntiere team moroka mose korilungo ni team kubwa abende didondo ni weche go mag tuke ginyisi kuku mar weche nyako tudre kod weche go mag tuke madhi mbele pinje mag Afrika kanyo tingo Solomon Atito kachiel gi nyawadgi Kennedy Onyango giduto gisekoreyo makare makioni twak mar Afcon gitese ni kuku mar Afcon atika gikanyo nyinga Lydia okay riti masane Tinda dikomanya na bongo tenae kirengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimabwana eno wengenjo mono. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Muswati omundu arwo yakombwa ani mambi no chote bumusani no yakombwa nandi mambi ende no chote bya mate ani nengia. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com